Ondamo mar adek mar yiero ma kor gwenge mag duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay ochakore kawuono yo makare ka chon buche mopogore. Jotelo maneni kanyo ok onyiso ywaruok mosebedo ka nenore e duond buch siasa no. Kanoloso Ndiru Kagan, mane en gavana ma Nairobi, Dr. Evans Kidero nokwedo weche gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kowacho ni wechego medo mana kelo pogruok e duond buch siasa no, kendo ojiwo Sakaja mondo were gi tim mar njao kwe. Yiero mamoko notimore Oyugis, Homa Bay kod Karachuonyo. Kuom jalup wuon piny nyaka ging'e ni wuon piny be giloso kuome marach nikech otiko no noyier gi kanyakla achiel. To kendo wuon piny nowacho ni en gima notimore ne kane en jalup ker ok bi timore ne ng'ama luwe. Koro gin gik ma giparo ni wuon piny gi jalup wuon piny ok winjre, gin ema ging'e kuma gigole. To mogik, ka ng'ato dwaro ni nyicha neno ka bura moro nyocha obedo Kitale, to ng'ato jo MCS kochung' ni biro bedo president 2032. Kidwa bedo 2032, chik oyiene onyalo chung'. To sani tich momiye mar rito capital city man Nairobi mondo tim, oweg ayany mang'eny to tich to tame.